kae to kodo the job market bende machielo daktari itiegori ndi kendo yudo ka alama beber to mang'ama kata office obede 2 hours to wacho no olo dok wach yes ere kaka ng'amo tiegore dhi mabed gi discipline mar tich king'iyo tieng' masani okawach marach to ni Gen Z concentration span all the way even kariyo ni no olo dhi kumodhi king'iyo tieng' masani be gidhi nyalo 8 to 5 an gi duoko nyadi riye wachno. Discipline mar 8 to 5 or discipline generally is very important. To discipline no obiro kaluwore bende gi education system ma wantie godo. King'iyo CBC for example sani nitie values. Nitie gimiluongo ni values. Koro kwa tim mana different learning areas ni somo subjects ni kama to nitie values mipuonjo ji ma jopuonjo nego bed ni instill e nyithindo. Achiel kuomgi gin weche mag bedo a good citizen, gin gik moko mag discipline, mar unity, cooperation, to gibedo disciplined in terms of things monego bed ni timo. But shida ma wantie godo e Kenya ka chutho en ni gigi beyo. Owada king'iyo the CBE and an ang'iyo very closely gino ber to implementation ema koro shida. Nekech ka nyathi ok nyal concentrate motiek assignment kata project momiye kech ing'e ni sama CBC oketo kata mana projects or portfolios gik makamago mage discipline mage transfer gi dhi e career kinda iketa kinda magini samoro tek chunyi okae japuonj bende kodi no gini nyaka tim janyuol bende kodi ni gini nyaka tim nyathi dongo e yorno kong'eyo ni gimichako nyaka tim mitieki onge gima biro e yo mayot nyaka apply yourself onge gama nyalo timo ni gino ine manyaka time kagi transition gi dhi e tich to ng'ama supervise gi ma mentor gi bende nyaka bedi emomiyo work connection internship the transition ma ng'ato wuok kata e mbalariany to dhi e school that supervision and mentorship ma japuonjre nigi ng'ama puonje tich ng'ama puonje tich ni bende nyaka bed ng'ama wajibika ng'ama oketo chunye ng'ama hero gimotimono ma ok ni nyathino wacho kama an throughout my career ase mentor ji mang'eny to okabi mi thuolo ni zembe ai tich no nikech onge gima biro mayot nyaka ibed ng'ama chiwore ng'ama keto sinani mondo mi tiji obed makare to kaka adwa duoke e yo machielo kendo ing'eni kama piny koro gikene lady samoro bende 8 to 5 cha samoro tinde bendo owuok e market sani koro ji ng'iyo ni to delivery mane tiji ni no nego bedi timo to bi time kinyalo time within 2 hours titieko you're calling it a day that's fine productivity nikech iyudo ka nitie and my shida mantiego gi jotich sirikal tingo le but iyudo ka gato ni tekno nene office gimotimo to onge an ok adwar mano an adwaro ni wawinjore on deliverables and kuwe makoro the workplace and the work ethics tero wa esane ni deliverables monego bed ni timo gin achiel ariyo adek omera gino kokitimo to chuli ng'eni loka kocha kokitimo those number of hours of deliverables to chudo onge gimoro ni permanent and pensionable and ang'eyo itiyo parawa to tiji no bende ok ni beda ni kwano ni dakika dhi to saa dhi ni koro kogik tisaye ni gino nyaka bed deliverable koro ka Gen Zs nyalo learn that kato tich bende koro bedo ka jomoko tiyo from their homes moko chono ni gibi office to koro onge mana shida gi pacha kaka ng'ama is a professional ma bende struggle. By the way, the first time when I atiyo remotely na immediately ma atieko my PhD na atiyo ne organization moro ni Save the Children US. I oversee an advisor mar literacy across countries in Africa tatiyo mane oda Nairobi ka endi. And it was good, and my boss was in the US, and deliverables semwangi teach tire atia. And I'm telling you, that's more than a decade ago. Koro kumwachiko ni, there's going to be more of that. Koro katitiyo gotieno, katitiyo gigine ne gimaduong en ni in gi discipline. Ing'eyo ni katiji dwaro 8 hours go nyaka ichiwe ka kori ng'ama ber in bende. Yeah. Adwoki chien matin